Nyakorom gajwang dakika ni 35 tok sapagaro mar okinyi machiegni e nonro mar gazet chieng' tich ariyo okinyi majaber mano mar tarik 30 dwe mar abich. Pile ka pile chieng' tich ariyo jathoro bedo gi jafombo marwa mano mar weche mag ohala Edwin Okoth. Edwin, amosi ni misawa. Misawa Sharon, ageno ni chiewo maber. Ija cheme lele koso ija Siaya? Aja Kenya. Ija Kenya. Mano ber bedo ja Kenya. Koro kaka ija Kenya kama, jo Kenya wawinjo malit. Wawinjo malit ahinya nyaka luore kod okenge mopogore opogore. Wach mabende nitiere dho ji gi sani en kaluore kod wach mar osuru mano mar paro mar chik mano menda mabende nitiere kod kidienje mopogore opogore mag osuru. En mani mar kwana tamala dek ni mano mabende idwaro juog jotije mar mondo mi oyuda udi manego gi nitiere mogonyore bende makelo kibaji achiedhe nade makoni kod kocha. Kinokra na thor weche mochiwe Daily Nation gi The Standard ineno ka thor weche opogore. Mane mineno ka nyalo usore Edwin kaka jafwambo? Giduto gin gik mang'iyo weche masani mangiso ni osuru ma oganda ywago. Standard niko ni Ruto faces tax rebellion among Mount Kenya MPs. Tiende ni jo bura mawuok e gwenge ma Kenya ma masawa kata Mount Kenya koro bende ngiso ni ok mor. Poko nje ka gilosa hinya. En gima opogo ji kisiasa nikech luore gi duond bura ma isiro to bedo ni ok gilosi en ranyisi moromo ni samoro loso margi ok otenore kod osuru ma idwa juog jo Kenya gi. Koro mano en achiel kuom pek ma koro Ruto osechako yudo nikech magi jo bura mano geno ni nyalo sire atamalo 100. To kata kamano moko kuom gi oseyangore kineno sigana ma Standard ndiko ni ok gisir osuru no. To Nation to ndiko ni a fund for every president then loss of billions. And then aguche osechuogi gi jatend piny ka jatend piny biro gi aguche mopogore opogore mago menda mag miholo. To kosechuoge to omenda lal. Omenda bende lal. To omenda makore gi lach mana mahao billions. Koko mano niki The Standard ma panen wach mabende chiegni. Aneno ka thor wach gen wach mabende chiegni gi japinyo kiny makawuono kaluore kod weche mabedo sido kadhi nyime paro mar chik mar omenda kabedo doche manyoro no angineno doche maraboro mabende ni kao pach jopiny ahinya nyaka luore koda chal mar wach makamano. Naneno ka doche manyoro duonde madero mapaga bich bende notero petition margi notero ngur margi ahinya mar paro mar chik mar omenda makamano. Wacho kanigi The Standard thor weche The Standard bedo pogore ka wabro bedo kwa mainyo ni nyakora mugajuanga counties pogore mabende nitiere gi achiedh nade governor nitiere gi achiedh nade kata na gipogore paro gi jalup na bro bedo kanyisi counties market kod mago ahinya gwenge magwa makaluo wang'eyo gima timore e county mano ma Siaya. Kopogore gi mano nitiere bengi moro ka iwacho ni Bank of Keys Nairobi Nakuru Highway Loan nenore ni nitiere ndara mabende kore dwaro gere ka mano nitiere weche motenre kod ohala it gazet mar 26 it gazet mano mogik kotenre kod weche mag tuke bende nitiere wach mano kotenre kod weche mag adhula mago mag league mano mar English Premier League. Kopogore gi manya kwa Mgejwanga thor wach nika ineno ka koro ineno kondike gi dhongere ni Ruto faces success rebellion among Mount Kenya MPs. Osebedo karamna kipenyo ni jod bura mawuok e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Ok wajathoro winjo gi ahinya e mbui e wang' jowi e Nyakalondo kotenre kod paro mar chik mar omenda. Koro dibed ni giye koso gidagi koso nang'o nikech chal ka gima nitiere cold war moro ka Edwin. Moko kuom gi oseyangore ni giyiego. Kineno jaod bura magi dhunguri kanyo kadhoni wa Mushomba owacho ni paro mar chik ni en mainyo jopiny kendo ok dhi maber gi jogo manegi miyo singo kata joma yuto gi ni piny manegi dendo ni hustlers. Ok en gima gineno ka Gadhoni Mushomba wacho ni ono kone ka gino bro siro hustlers. King'iyo MP Magatanga ma Murang'a County ka Edward Muriu bende wacho ni nyaka koro piny owacho ket chir kata ket med yie ma jopiny nego kuome mondo ng'eni osuru ma ichoko no bilal nikech mana kaka no somo thor wach Nation kocha ni aguche ichuogo to omenda lal. Koro giwacho ni koko miwa yie maber to ngiso ni kare ok wanyal golo osuru
Jatend piny bende waseneno kata mana kae romo ka romo nyaka okele paro mar chik mar omenda ka bende koro sayo nyaka jopiny yieuru nyisuru jood bura magu mar mondo mi okal paro mar chik makama. Ang'eni wach makama biro bedo kwa donje odiochieng' manyoro bende dwa neno Bola Tinubu bende nochamo muma mar bedo jatend piny mano mar Nigeria. Eri nene kanyo koro en jatend piny mar 16 mano mar piny Nigeria. Ng'eni wan to ka wan gi the 5th ginto gisechopo the 16th. Odiochieng' manyoro nochamo muma mano mar donjo e apisi. Nwaneno kanyo ka bende ne en nyasi ma bende notimre e yo makare. Kwa kamano wadhi ni it gazeti mar 4 kama bende thor wach nitiere ahinya nyako tenre kod paro mano mar chik mar omenda ba pacho kaendi ka bende penjo jod bura mag Masawa ginto pachgi gi nang'o kaluwore gi thor wach makama. Bende waseneno kata mana moko kuom gi ka bende nitiere kweth mano mar UDA. Wadhi ni it gazeti mar 4 Edwin bende selieko nyinge moko kanyo moko kuom jod bura mawuok e Masawa mar piny Kenya ma bende kwede okang' mager paro mar chik mar omenda mano mar juogo osuru ne oganda ma pacho kaendi. Waneno kanyo jaod bura ma Githunguri mana kwa nyalo ng'iyo piny nikech ang'eni nen romo ma bende nagintiere godo chieng' tich ariyo mane kar jot mar State House. Par ni jatend piny bende noromo kod jod bura mago mag Kenya Kwanza mag parliamentary group meeting margi. Kata kamano nyaka gisani nitiere moko kuom jod bura mawuok e Masawa mar piny Kenya ma bende kwedo paro mar medo osura hinya nyaka luore kod paro mar chik mar omenda. Nitiere Gadhoni wa Mushomba mano ma Githunguri, wantiere kanyo gi Edward Muriu mano jod bura magatanga kanyakla kod John Gagushia mano jod bura ma Mukurweini. Bende ginyiso weche mopogore opogore gimomiyo nok gisir paro mano mar chik mar omenda. Sharon ngimana mar jafwambo aseng'iyo saneno budgets magolo ripodege moingo chiko kata boro kama. Pok aneno bill ma igone campaign kaka masani ni. Tiende ni nitiere weche moko ma ong'ere ni ok beyo kendo ok mor japiny. Koro chuno ni nyaka jod bura ng'isi mondo dhi owach kaka gino beyo. Ineno ka Standard olieko kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto nochuno mogoche ne jaod bura ma Mathira kopenje gimomiyo okosir paro mar chik mar golo. Anyalo paro nogone simu ne nitiere achiel kuom Nyakalondo kanolose wach makamano. Koro mano ng'isi ni ang'o ma nyaka wagone campaign paro mar chik mar golo osuru. Pile pile magi mok timrega. Omiyo bedo notimore sani ng'iso ni gimbe ging'eyo ni nitiere gik ma ok beyo kanyo ma koko sir moko goye koko mondo japiny one ni ber ne nitiere to ok binyalo timore maber. Jona winjo ka jomoko wacho ni nikech Kenya Kwanza ne nigi sir mang'eny mag jogo ombulu gitema ne giketo osuru ni mondo kiero tigol mondo gine ni ji adi ma pod ochung' kodgi. Wach ni atamalo adek ni kierowa kaka Kenya Kwanza to gol atamalo adek mar osach mondo gergo udi mondo gipima ne gine ni to ji adi ma pod ochung' kodwa. Ipani ji adi manyalo golo? Okapaka ng'ato nyalo golo samoro ma jod bura masiro Kenya Kwanza samoro. Nitie masira ni mondo nere ni gisire. Inya paro mokwongo sani kaka wawuoyo ni committee mang'iyo wach mag omenda Parliament Finance Committee ma telne kod jaod bura mamolo Kuria Kimani ochoro ndalo ma gibiro winjo go jopiny nyaka tich adek. Kuom ji grube 130 magiseyudo chiegni moingo 100 ok oyie kodgi. Koro yudo ni kata chore mar dala adek ni en mana mar neno ni wanya yude moko bende masiro. Moko kuom gi ni neno nyoro kodhi adhia to wacho ni wan wayie mondo golo atamalo adek mar osara mondo nenre ni en siro to kidonje chunyi wuoni ng'ise ni koro walinga wane joma bro golo. Okapar. Bas koro kaka japiny akoro mga juang par ni odiochienge bende koro nomedi mano ma bende in kaka japiny inyalo chopo e od bura mano mamalo maduong' ma pacho kaendi mar mondo michiwe pachi kotenre kod paro mar chik mar omenda mar juogo oganda osuru mopogore opogore. Paro mar chik mar omenda ma kama Edwin nitiere kidienje mopogore opogore. En mana ni mama ko wang' jopiny ahinya en kwan atamalo adek ma bende koro idwa juogi mar mondo mi in kaka japiny iyud udi manigo gi yot. Mar ariyo
en osuru midwa medi mano e nengo modhi kawuok kwan atamalo 8 nyaka kwan atamalo 16. Kata kamano ka nido thuolo wan isoma mano gazet ite mar 4 ine kidienje mopogore opogore kanyo. It gazet mar 5 ma The Standard odiochieng' manyoro bende nwaneno wuoth machano kata mna ng'anyo nena wuoth ma bende duonde mopogore opogore koro no wuotho ka bende gitero petition kata mna gitero paro margi kotenre kod paro mar chik mar omenda mano mar higa ne duonde madirom 15 mago mag piny owacho moko mag jotije mag piny owacho bedo dichi manyoro koro notero pachgi ne gitero ne Moses Wetangula mano speaker mano mar od bura mano mar National Assembly. Ng'anyo ma kata mna wuoth makamano mana kwa nyalo ng'iyo ite mar 5 noneno placards mopogore opogore odiochieng' manyoro kana ka ni winjo jagoro mongirore mano mar Uwasu Constantine Wasonga kaka noloso. Koro wacho mana ni Zakayo oshuka ama tupande mti. Inyalo paro siganda Zakayo muma. Giwacho ni ka Zakayo kolor to gi dhi ng'ado yien gitogo. No kata gipudhe. To apani onego koro wayieng yien ni bende Zakayo nyalo lwar. Ineno ka giwacho ni pok omed ji osara kuom higni moinga 6. To onge kaka inyalo bet ni pok omedi osara kuom higni 6 to koro idwa ng'ade kendo. Gini wuoyo e ngima mar oganda dhano mondiki mayudo sara nikech ka pok omedi osara kuom higni maromo kamano to kendo koro idwa ng'ade. En omedo pek ne jogo matiyo king'eyo ni pek mar ngima ma ipimo dwe ka dwe inflation rate osebet ka dhi malo. Koro ma en wach ma warito neno kaka juma ni dhi rumo nikech ma en kama koro ibong'e ni nyalo kale koso oyo. Pod warito ne to nek beni kale kapok osom kada mna budget mano chin tarik 15 mano mar dwe mar 6 wageno rito ka bedo ng'eni bed odiochieng' ma kawuono jo Azimio bende nitiere gi romo mago mag jod bura maggi motelo ne jod bura dok kende od bura maduong' mano juma mabiro. Ang'ini weche mag osuru makama bende odiochieng' ma kawuono biro bedo kwa keto wenge wako kata nyakwar mgejwang' mar neno duonde mamoko maponono ni nyalo bedo ka chopo mane od bura maduong' mano mar tero ywa kata mna ng'ur margi mano kotenre kod paro mar chik mano mar omenda. Kopogore gi mano e dwe na wach mabende nitiere iti gazet mar 6 kaendi bende koro nitiere moko kuom jopiny ma bende koro jiwo piny owacho mar mondo mi oti kod season makama mano mar jiwo kaka inyalo chier ochumi mapacho kaendi kotenre kopogore kata mna gi kaka yore minyalo juog godo osuru ka bende wang'eni jatend migao mochung' ne weche mag omenda e pacho kaendi Ndung'u bende nolando nwaneno kata mna gazet notice ka bende na gichoro budget neno bende some chon motelo ne kata mna chin tarik 15 koro budget idwa som ka chin tarik 15 mano mar dwe mar 6 japiny pod kia kata mna kaka chal mar ngima dhi beda hinya kotenre kod ochumi mano mapacho Jandiko no wacho ni Kenya Kwanza osekawo dweche 9 mokwongo ka gitimore ka gimako ka gimanyo mbulu gi campaign. To Azimio bende ochung' kocha wacho ni samoro kata yiero no nokotimore. Koro wane mudho kaka jo Kenya wadong' akirikiki nikech jotelo duto ke. Moko wacho ni moko chalo joma ka campaign pod gitemo ng'iso ji ni wane mwatelo ka. To gimanyo support mabe ok ong'ere ni gidwa timo nade to king'iyo kweth mar Azimio bende pok oyie kata ni yiero notimore mokwongo koro wadhi neno ka higa mokwongo rumo ka pod wachunga kama ne wantiere. En wach moro matek ka bende wang'ini lalruok bende pod otore odiochieng' ma kawuono odiochieng' mar 6 wageno ni jo Azimio bende dhi miyo odiochieng' ma kawuono way forward gima gibiro bedo ka gikawo kata mna okang' machal nade ma bende gibiro bedo ka gikawo. Kopogore gi mano wawera nena gi weche motenre kod paro mar chik mano mar omenda wadonjo ni weche motenre kod doho iti gazet mar 8 odiochieng' manyoro bende nwaneno ka Maina Njenga bende odiochieng' manyoro ne nochope mano e nyima doho odiochieng' manyoro mano Nakuru kaka gisani odonjne kod ketho 7 ka bende itude kod njore ahinya mar kweth mong'ere kaka Mungiki ahinya chien tarik 12 mano mar dweni nitiere kaka nodonjne kod weche mopogore opogore. Aneno ka okinde mag Maina Njenga ma en achiel kuom gi en Martha Karua nowacho ni mondo weye gi rambun machalo kamano nikech giwacho ni ketho makamagi mitudogo Njenga gin ma idhiro kod siasa omiyo
gineno kama gi en mana isande gi yore mag siasa en mani mano nonro ma pod waweni obila bro timo mondo kata ka koro ichwale do gi ketho ma giseyudo kendo gisetime nonro ma ging'eyo maber. Nyaka sani wang'eni dichi manyoro kano chope nyim Nakuru, wang'eni nyim doho ma Nakuru kama bende jang'ad bura mana mong'ere kaka Principal Magistrate Kipkurui Kibelion bende koro nwaneno kanyo kano wegi Rambuna, kata kamano no wegi bond mano mar siling 1,100 kata cash bail mano mar siling 50,000. En mana ni bende no nyise kose wegi Rambun makamano no nyise ni kiko wuo kwa majini tiende na kana chokruok mar ji elela ikolosi nikech en wach ma bende pod nitiere doho. Kopogre gi mano bende odiochieng' manyoro bende wang'e mana kwa nyalo ng'iyo piny matin bero bende pod itimo mano ne ringre ma bende noyude e juma mokalo cha mage gwenge mag Shakahola. Nyaka gisani jabero mano mar piny owacho Johansen Oduoro wacho ni e kind jok mana ringre mana gibaro 34 giwacho ni ringre 22 kaluwore gi to ing'eni ringre makamago kosebudho na gintiere bulu nitie kaka ringre makamago nodhi mokethore koro ok ginyal yango ni ji 22 go ginang'o manonego. En mana na 12 kuom ringre ma bende na gitimo nyoro bende giwacho ni nenore ne githo kaluwore kod kech. Nitiere adek moko bende ma iwacho ni ochopo kama ok nyal kata yang ni gin mon koso chuo. Omiyo en wach malit ahinya nikech Shakahola gima notimore ni ikuongo igolo mwandu gi mapiny ka timiyo Paul Mackenzie aito miyi ot moro mana jwala koro ibet kanyo to komiyi chiemo mitho mondo idhi ne Nyasaye. Naneno nonro inyalo kowara na paro TV mar Ramogi bende nwakele nonro kama bende kaka Shakahola nitiere nyirombe unende jwala to jadolo nineno od jadolo nyaka gi timetable nyoka kiane gang'o en nyaka gi timetable into nyisi eno chiemo kendo nyaka gipula mano mar pi en gi yaw moro matene kanyo ma ogado godo pi into koro keti kanyo ni in itho kaluwore gi kech. Wach moro matek ahinya odiochieng' manyoro notim bero mano mar ringre 34 nyithindo joma mon kanyakla kod chuo. En mana ni kaluwore gi Johansen Oduoro wacho nitiere ringre mamoko kaluwore gi nyaka sani kaka chal mar wach nitiere ok ginyal yango kata mna ken ringre mar ng'ama miyo kata mna ng'ama wuoro. Mapiyo piyo Edwin hadwa ni mar mondo mi wadhi e gazet mano machielo kapok wadhi gazet mar Daily Nation nitiere wach moro mananeno ka iti gazet mar adek ji osebedo ka penjore ni governor mano Nakuru Susan Kihika en kanye osebedo kolal e wang' jofwambo kaldo ne rombe mopogore mabedo osebedo katimore county mano Nakuru ok osebed ka inene emana ni odiochieng' manyoro bende wang'e ni nitiere romo kotenre kod kedo kod yedhe mamiero ji romo makamano no yuorie kata kamano nowacho ni en okolal ing'eni ji osebedo ka penjo ni Kihika ni dibed ni chalde mar thieth samoro ok ni kama ber no yango ne jofwambo ni an an maber. Iwacho ni nonene mogik tarik 17 dwe mar Ang'wen. Chieng' filtre. Bende mano eka bang'e to dogo nene kar jot mar jatend piny. Kamano chung' e tok jatend piny to bang'e to wuok to pok ochako nene kendo miyo ok wang'eyo adieri ni nyalo bet ni en gi midhiero moro amora motudore kod ngima mare to kata kamano nowuok oyangore en owuon ni en maber. Iti gazet mar adek piny kanyo bende nyalo paro kata mna sigana mamoro ma bende nwakelo kata mna joma mokale gazet mano kotenre kod wuoro moro mantiere e sub county kata mna kar chung' od bura ma Mumias East. Wuoro ma jahigni 45 ma bende nutwe nyithinde wacho ni otwegi gi chain nyororo otwegi to otwegi e bath otanda kanyo kuom thuolo mar jumbe 3 maonge chiemo nyithindo go bende onge gi ratiro mar dhi e sikul nyaka gisani wuoro makamano pod itimo ne nonro makoni kod kocha. Wachre ni wuoro no mong'ere kaka Alichi notwe nyithinde makamago ma jahiga 6 higa 7 kanyakla kod higa 9. En mana ni bende wacho ni chiege ma bende ne ntiere godo men nyithindo go nenore mano be third wife chiege mar adek bende no hepo. Penjo maduong' ma bende nitiere ka Edwin ere kaka nyithindo matindo makamago neno hikge 6 7 9 ni nyalo tuo kuom thuolo mar jumbe 3 maonge chiemo maonge pi maonge gimoro amora to pod ngima mane wach maduong' ma bende nitiere kaka mano sigana ma apani pod onego timre nonro matut mondo ong'e adieri ni to
nyithindo gin miracle babies. Dibe ni jumbe adek koso samoro kata mna nonro mabende naneno kata mna ka komanda mar obila mano ma Mumias East Mohamed Kulo en mano chiwo ne jofwambo ni nyithindogo nomake kata mna notwegi kuom thuolo mar jumbe adek maonge chiemo, ok gitugi, ok gidhi sikul. Jumbe adek kionge chiemo. Mano apani en gima ilieka ni nyalo bet ni ne gin kanyo. To ndala jumbe adek gi nyathi matin to kapar konyalo bet kapok ochiemo. Omiyo mano gima kwano bago gi kanyo gi ndalo. To kata kamano bedo ni nitie nyithindo ma omar ratiro mar dhi skul. Kata ok otwegi mana ndalo achiel to mok gichiemo to en ketho maduong'. Kendo wageno ni gibo yudo ratiro e nyim piny owacho kata en ratiro gibiro yudo to en geno marwa ni wuoro makamano bende ibiro maki. Adani watie gazeti makama to kapok watieko naneno wach moro e it gazeti mar 27 wach mabende odiochieng' manyoro ni romo maket kod ma kamede jatend piny Kenya William Ruto bende lieko ni koro sani pinje mantiere Afrika kapo nono ni nitiere pinje mora mora japiny mora mora pinje mag Afrika kidwaro biro timo limbe e piny Kenya ok nego bed ni bedo kod visa. Koro dwa loko African countries mabiro timo limbe e pacho kendi gibedo visa free. Wach makamano no wacho odiochieng' manyoro e romo mano ywayo sectors mopogore mag ji giwegi kanjakla koda mano duola mano mar Africa Continental Free Trade Area odiochieng' manyoro magawa moro manantiere buore Nairobi. Romo makamano ichope. Wach makamano yango. Wach makama en wach mapega ahinya nikech bedo ni inyalo yawne jogo mawuok e pinje mag Afrika mondo donje Kenya ma ok ochulo visa en gima wageno ni mokwongo nyalo kelo fungruok ne jo Kenya bende ka dwa donje pinje mamoko nikech Sharon e pinje mag Afrika oseyudre ni seche moko tek inyayudo ni tek donjo Sudan molo donjo Spain tek yudo visa mar donjo Togo molo visa mar dhi Netherlands. Koro Afrika osebet ka gigeng'ore giwegi gichalo joma ok oherore. To wageno mana ni yawne jomoko en okang' mokwongo to imbi biro yawni mane okang' mar ariyo ma jo Kenya nyalo bet gi geno ka be botimore mondo ka oyawnegi mondo gidonj gitimo ohala e thurka to ambe giyawno mondo wadonje pinje makamago mondo watimo ohala kata watim limbe kaka gimbe gibro donjo mayot. Aparo ni mano nyalo bedo okang' makara ahinya kaka weche mabedo wasebedo kata mana kanenore pinje mago mag Afrika ma ugwe. Ang'eni sa achiel to dhi karomo to ang'eni nitiere weche mopogore Edwina kotende kod wache mag ohala mano mineno kendo mama ka oboke mar 26 ndara mawuok Nairobi nyaka Mau Summit en ndara ma jo Uganda mawuok e Masawa kata Nyanza osebet ka rita ahinya to bengi mar Africa Development Bank koro yie ni gibiro golo omenda maromo siling bilion 20 mondo los go ndara no. King'eyo ni ndara ni ne ochan ni ibiro lose dual tiende ni ng'ama wuok Nairobi luwo konchiel kodhi nyaka Mau Summit to ibiro chule en toll road koro kichopo kamoro to igole omenda matine kikalo kaka jariembo to apani en okang' maduong' nikech kolose to masiche mag apaya kaachiel kod yot mar wuoth kidhi dala kaka wan magi mae yoro mwadhi go dala nikech gwenge mag Mau Summit kanya hinya king'iyo kata mna gwenge mag likizo nyasi katimore kata mna Christmas, New Year, Easter gwenge go nitiere gi nur mar nyamburko jam nitiere ga kanyo mapek koro en geno marwa ni okang' makamano nyalo fuong'o nur mag nyamburko kendo kelo yot mano mar wuoth. Wadhi ni gazeti machielo Daily Nation sa achiel aneno koseromo wadwaro lidho mana thor weche mabende aneno komi pek e Daily Nation kanya koro mgejwang' weche mopogore omi pek wana chaka ne gi thor weche mopogore nitiere kaka sani nitiere kaka Nation oyango jatend piny ka jatend piny mantiere pacho kendi chakre jatend piny Kenya mano mar adek manonro mabende koro giyango jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta jatend piny Kenya mar ang'wen kanyakla gi the fifth William Ruto omenda mabende gisebedo ka gitiyo godo mopogore mae thor wach mabende gisebedo ka gitiyo godo jatend piny ka jatend piny nitiere kod omenda ka ineno Mwai Kibaki na nitiere kod omenda mong'ere kaka Women Enterprise Fund nitiere kanyo Youth Enterprise Development Fund, Land Settlement Fund, Rural Enterprise Fund, National Humanitarian Fund. Akena omenda makamagi nyakoro mgejwang' bende isewinjogi ahinya e kidienje mopogore ka omenda mathoth mabende notigodo moko kuomgi ne ok ochula wach malich ahinya. Uhuru Kenyatta bende nobiro gi Uwezo Fund
National Government Affirmative Action Fund, mano NGAF, ma bende Women Rep nitiere godo. Kanyo bende nitiere omenda ma kore lach ma bende noti godo, moko bende nolal. Sani wang'e ni Hustler Government motelne kod William Ruto, ineno kanyo nitiere Hustler Fund. Nitiere Housing Fund manyaka sani Kibaji nitiere. Ponono ni Oluto Ombulu jod buro kadhe, en wach ma bende koro biro riwo omenda ma bende koro jatend piny Kenya masani nitiere godo. Kopogore ma kanyo, Edwin nitiere nonro moro ka ma bende notim kod Aga Khan. Mano kotenre kod Generation Z. Ing'e Generation Z, Edwin? Ing'e gin nyithindo manonyuol e kind thuolo mar nyithindo ma ng'iyo gik miluongo ni luku kende ma koro wan ga gi millennials gi Generation Z. Millennials gin nyithindo manonyuol 2000. Generation Z ni Cleophas ong'egi maber, obiro bedo konyisowa. Kata kamano nitiere nonro ma bende notim. Koro joma nitiere Generation Z gi gin ging'iyo look mana kaka Edwin osewacho. Gibong'yo ni girwakre nade. They care less about work. Ok obadhogi kata ponono ni gitiyo kata ok gitiyo. Bende money or current affairs. Mago be gik moko badhogi. Sani waloso kotende kod paro mar chik mar omenda. Nonro wacho ni Generation Z ni gin ok obadhogi weche ma bende iwacho. Gin tek ni girwakre maber, nanene nonro ma kamano bende ging'iyo ni kuonde ma gisome chal nade. Dhok ma giwacho gin mane. Magi gik ma bende thagogi. Kopogore gi manya koro mgejoa gi gazeti mar 8 bende kotendre kod paro mar chik mar omenda bende wan kaka jofwambo Edwin wantiere kama tek miwuoro. Ka bende odiochieng' manyoro nwaneno ka jo media kata mana media owners jok mantiere kod motelo ne udi mag fwambo odiochieng' manyoro bende noromo kod kamiti mano mar omenda ma pacho kaendi ka bende wacho kanyo ni media dwa lieko lalo omenda maromo siling bilion 2. Ponono ni paro mar chik makamano ibro bed ka ikadho. Odiochieng' manyoro bende nwaneno MCAs maromo 38 e kaunti ma Siaya bende noluto ombulu mano mar thicho oko jalup gavana e kaunti ma Siaya. Mana achiel kende emane okoluto ombulu, koro wachre ni en koro okia kata ni nosiro kata nokosir nokoluto ombulu odiochieng' manyoro. Aya, Nigeria bende nasing'isi ni Bola Tinubu nochamo muma mano mar bedo jatend piny mar Nigeria mar 16. Bola Tinubu nitiere kod higni 71. Machielo makido thuolo iti gazeti mar 14 Edwin wang'e ni oro nokwako kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi. Koro nonro mar United Nations mano riwruok mar pinje mangima bende lieko ne piny Kenya ka wan achiel kuom pinje 22 wan e hotspot ahinya kotendre kod ngaji manenore ni nyalo wuok e pacho ka mane kende thuolo mabiro. Report makama giwacho ni chakre dwe mar 6 nyaka dwe mar 11 ngaji nitiere maliyo. Koro Edwin, thor weche to pogore ka. Wachake giti gazeti mar 6 gima japiny geno winjo kaluore kod romo mano mag jod bura mag Azimio odiochieng' makawuono. Odiochieng' makawuono ageno winjo ni gibiro bedo ka giloso kotendre kod ang'o. Wang'e ni nitiere wach mar paro mar chik ma bende nitiere otimonewa. Wageno winjo ni gibiro bedo ka giwachang'o. Odiochieng' makawuono bende odiochieng' mar 6 jatend Azimio bende nochiwo CM ponono ni ok lalruok ok okete yo makare kinde thuolo mar ndalo 6 to gibiro bedo ka ginyiso jopiny okang' ma bende gibiro bedo ka gikawo. Apani en gima jopiny dhi rito gi siso mondo ging'e ni to okang' mane ma koro Azimio la Umoja One Kenya dwa kawo ka ging'iyo ni to bang' bedo ni twak koro ok dhi nyime. Gigo mane giyango ni nyaka ng'i bende samoro pok omi pek kaka ne giwacho to koro en okang' man ma gidhi kawo. En mani bende wang'eyo ni weche mag paro mar chik mar golo osuru kuom oganda ma isirogo budget ma higa mabiro ikomenda machakore dwe mar 7 bende nyalo liekore romo machalo kamano. Miyo en romo ma apani kaponi ka wang' ochopo godhiambo to nyikwa romo gi biro ng'eyo ni to odhi nang'o to ang'o gini mapek ma ogol kanyo. Wach machielo ma bende dani mondo watiek godo iti gazet mar 10 bende odiochieng' manyoro bende jononro ahinya bado bila mong'ere kaka ATPU kata Anti-Terror Police Unit odiochieng' manyoro bende nwaneno ka nagidhi kanisa mano mar Mackenzie nagikawo handkerchief bende nagikawo holy water ma bende koro idhi tere pimo oneni holy water ni to negi ang'o handkerchief gi to bende negi ang'o.
koro idhi bed ka itero gi pim. Kata kamano bende nwa neno kinde mag Ezekiel bende duche manyoro bende da nitiere doho. Okang'e ni Anti-Terror Police Unit idonjore wachno machalo nade. En mani nyalo bet ni koro gigo ma ichano tergo kata jayalo no Pastor Ezekiel Odero nyalo bet ni koro itudo gi weche mag njore, nikech ka Anti-Terror Police emokawo gigo to warit nonro wane ni to ang'o mani an ka chief to gi pi manogole e kanisa mar Odero. Magi lunga ni pi hawi donge koro tergi e government laboratory mar pimo ni pi hawi ni to ting'a ang'o mani e pi hawi. Ang'o mani e pi hawi manyalo bedo ni kelo resruok kelo chang. Idhi yudo ni hawi ni e iye. Ber kotimne gi nonro kaka mane Edwin wach momori gazet makama kwaloro. Apa ni Gen Z mane wawuoye matin cha ito boke mar 12 nyakwara mogi nyalo somo mang'eny to kata kamano atamalo 55 mag jo Gen Z kao seche 10 odiochieng' ka odiochieng' e mbui. Gine mbui. Gine TikTok, gine Instagram. Twitter be gitinde, gine Facebook ka. Gen Z ne anno ka giro thoro tiyo gi TikTok bede mag mbui mamoko kaka Facebook gi mamoko. Nonro makama notim kod mbalariany mano mar Aga Khan University Media Innovation Center. Eng'eni bende ber mar winjo ni rawere to wachang'o ahinya nyako tenre kod paro mopogore ma bende timore e pacho kae. Generation Z gi bende wacho ni gin weche mag siasa ok obadhogi, gin tekni luku ni iko sawa. En gi luku to en tie maber miyo. En tie maber tekno chiemo rwakore ging'ane gir wacho dhok mane school mane magidhiye. Mane madhongere wacho ga ni must be nice. Kaka mana Edwin wachni mogik watiko gazet. Wachna mogik Sharon ni en juma mogik mwang'e wach mar osuru ma idhi igole kuom oganda kata ewi mwandu ma oganda ng'iewo. Ma wageno ni report mawuok e bad kata kamiti mar omenda dhi yango ni to wadhi chomo kanye ahinya te yuto mar oganda. Omiyo en akirikigi ma ka wakalo juma ni to wang'e ni to wachomo kanye kaka oganda e yuto to gi osuru ma wagolo. Gima ng'eyo ni ji okawo okenge mopogore bedo ni kweth achiel wacho ni kik wagol osuru to kweth achiel wacho ni wagol osuru mang'eny. Mano ke kama Kenya onego bede. Osuru nyaka wachul nikech budget konchiel wacho ni wadwaro gik moko, wadwaro ndara, wadwaro pi, wadwaro stima. Gigo biro nikech kwa golo osuru. Paso ni nitie osuru manyaka wagol. Koro bedo ni gole mang'eny ahinya kata kok wagole. Ariyo kuonde mabamboji. Koka manero kama na Edwin kuom bire nonro mar gazet okinyi makawuono. Ero kama na nyesharo. Jakwara mga jonka yudo thuolo wani nyiew gazede mopogore nikech gazet ok en mana lidho kende. Gazet bende nitiere gi puonj malong'o nikech kinyiew Daily Nation odiochieng' makawuono iti gazet ma iye gintiere gi DN2 to DN2 ntika nitiere gi weche mopogore kinja ohala nti puonji kanyo kaka ohandi inyalo tego ohandi e kinde makama. Standard bende jathoro bedo gi financial standard weche motenre kod weche mag ohala kaka inyalo timo ohala e yo makare, ohala mopogore ma bende inyalo timo e kinde gi ma bende piny bende tek ngima tek mokalo. Kok manya kwa mga juang ina mar mono miyako iyo matin dakika na 9 tok sa achiel mar okinyi bang'e gisani adwaro donjo gi nonro mano motenre kod sirikand county ma Siaya ma bende ywaro kwaseneno ka nitiere e kind governor Orengo kanyakla kod jalup mare Oduolo. Doshi manyoro MCAs maromo 38 bende koro noseluto ombulu mano mar thich oko William Oduola. Kik dhi mabor. Yoronwa ote lai magwa magote machok arede ka uchiel nono mbui mar Facebook gi YouTube bende yudowa achiel kachiel. Abro bedo kasumo paro makamago kwa dhi nyime gi twak. Kik dhi mabor.